Sigana mokelnwa kod Jojo Manyakwa Ramogi wang'iyo ounga ma oketi kod duol mochung'ne kedo kod mibadhi EACC mar gamo jogo maketho chik kata nyayo mibadhi. E kinde mag nyasi ma Jo-Kenya mathoth wuok kapango kadhi e gwengegi, duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC ochako chenro mar liwo obila mag apaya makawo asoya kowuok kuom derepe maketho chike mag apaya. Maromo apisas 9 mag obila osemaki e chenrono ka oyudgi kod kawo mit belie kowuok kuom derepe. Jafwambo marwa Frederick Omondi miyowa ler mathoth ewi wachno. Ka oganda mathoth wuok e boma kadhi miechgi kendo moko bende wuok e gweng' kaduogo e boma mar Menyo, apisas mag obila marito ndara oyudore kama tek e lwet duol makedo gi mibadhi EACC bang' moko e obadho mane opedhnegi kod apisas mag EACC go. Yangore ne derepe mathoth osebedo ka goyo dho obila mag ndara go bor kendo miyo gimit bilie mondo gikal kod jowuoth. Lipot ma duol mar EACC nyoyudo kendo keto negi oteku e apaya. Apisas mag EACC bang' yudo maling'ling ne ongechore kendo tego obila mag ndarago mar mako gi arigari ka gidhi ataro gi chik. Obila mag ndarago ne ochako tang' ka mwanda ma ochich gi ogoya, to kata kamano ne giseleo. E pichni mar Ramogi TV ni godo nyiso obila mag ndara ma oyudore kama diny ka ondhigi gi asoya ma gichoko kuom derepe manie ndara. Obila ne opedho omenda ma oyudgi godo rando moting'o 1,000, 500, 200, 100 e kind pesa mamoko mane gibano kendo gisoyo ofuku ka moko to gitoko e ogudu machalo sand poro mogo. EACC lero ni obila 9 osemaki e apedhano mane ochakore tarik 24 dwe mar 12 higa mokalo e apeyni ma Nakuru, Kisii kod Kajiado kane otergi e tesend obila ka girito mondo ochwalgi e doho. Ma timore ka e kaunti ma Kirinyaga, ji 2 otho e masira mar apaya ma kero goya kadhi Kutus. E masirano, gari ma oting'o jowuoth ne olwar kendo ng'ielore oko mar apaya. Frederick Omondi, Ramogi TV.